gidhi mbele kuonde ka. To jatelo nitie penjo ma penjore ni to jomoko wacho kae ni to thoth gik mane itango gin gik madhi mbele. Ere gima nyien ne giwacho ni ng'eny gi kata mano bedo ni chaka yanga gin gik mano ger chon gi sirikande mokadho kata gi telo mokadho bedo nade ng'eni kapok ichako mari to kinyal weyo gima dhi mbele ni koro nyaka ichak mari koro yieri ni adier onge mosechako nitiere koro example barabara mane nitiere ma pi manyocho yawo Kuria East ma in about 1.2 billion mano project manyien barabara manyocho yawo Ngege Mapera en barabara manyien ma koro kichako barabara matimore kara en barabara manyien kuonde moko gi to kanyal wuoye nikech ok ang'eyo but kata kaka irrigation en gima nosekwamo pesa sirikal osedhi nikech sirikal en a continuing thing en gima dhi mbele ok ochung' kata an kadonjo kaka mjumbe kayudo ka klas moro ne ng'ato pok otiko gero ok ni nyaka chak mara akwongo atieko ma mondo adhi godo taparo ni ma be koro emane jatelo biro godo mokwongo koro koseneno ma ji koro miye projects manokwamo nyichwa keto projects wa categories adek owacho ni wadwaro ni mokwamo tieki wachak manyien to gi moko mwang'eyo ni a more futuristic ka agulu mar pesa osebedo maber kech for example king'iyo barabara kata Masuba kod Gibadi ne ochake karibu higni 8 mokalo to kinyalo wacho ni nochake nikech nochake chakre ndalogo te osetem kilomita 7 ochung' koro gini ka sani odhi oketne pesa mowach ni idwano tieke gine kama ochalo gimo chakore manyien kech odwaro goodwill mar sirikal kamano nono kinyisa kanyo ni dakika wa oserumo dwarumo piyo modhiera wach mogik watieko kata wach mogik nonyiswa ni koro kudhi mbele ere kaka udhi tiyo gi jotelo manuwe ODM bende koriwore kodu udhi riworu kanyakla koya e chunyu maiye koso mana mar goyo siasa to dhi bedo nade kwatieko anaparo ni sani koro ji nyaka riwre mondo ji oti together kopo ni waketo jowa e chunywa pogruok mago matindo koro waketo kando to wariwore mondo gik mwasebedo kwa koso thurwa mondo timre aparo ni mane mwadhi godo mbele to mar ariyo en ni sani koro kaka wadonjo gima nyo wawinjore be e limbe man wadhiene ni higni 3 modong'i emonyalo tiyo kapod iluongo ni jo opposition higa manyien koro nyaka wati matek kwariwore gi sirikandni mondo wadonje sirikal proper wadhi gone kura kech mane en koro kwasedonje sirikal koro kaka wadhini sani wasomo tiendwa nus kwadhi kama ka yiero cha biro to koro wadhi donje 100%. Mai pa ndi loko sisama kaluo. Dhi loko sani endi for example jok mano siko ni jini o in keja chamani koro onge kama ibro so ewi. Jok mano ng'iyo ni tingo badgi koro wach gi oru. Sani endi koro pap koro yawo ng'ato ka ng'ato tije magoli oko. Egina na nyiso ga jo thurwa konyo cha. Ka wacha gato jok moko kata ko kiluongo nyang ng'ato to joma nyap koro renga ni ka ok itiyo tidhi dala kati ponde tie yien kati idhe wi gorofa ka ok itiyo ibed MCA ibed mbunge ibed senator governor kata president tiji magoli oko ng'ato ka ng'ato nyaka chunge tie gire mibro siamo kasa ocho koro mkajua mano kanyenja od bura mauriri maknyamite